en otieno maber kendo maendi en chenro mar kuku mar wach mabende ikelone kinde ka kinde kod an Jeff Olomba. Otieno ma kawuono wadwa dhi achiel kachiel e weche weko mag somo e mbalariany mopogore opogore ma pacho kaendi mabende oseyudo kod ng'ikruok koni kod kocha mag weko mag ng'anyo mag jopuonjre mag mbalariany. Antiere kod japuonjre wadwa ng'eyo ni to gin kaka jopuonjre wachni mar ng'anyo osehinyogi e yo machalo nade kata osekelo ng'ikruok machalo nade ne gin giwegi. Abro miye thuolo mondo mos onyisu nyinge kae to bro dhi nyime kod twak machalo kama rwaki e studio. Erokamano Jeff. Mos oganda wa maneno Lolwe TV. Moso jokanyanam noimore uru duto. Gi nyinga iluonga ni Kevin Odongo. An tiegre mbalariany maduong' mar Nairobi. Kendo ane ika mogik mar abich. Atimo midusa mar electrical. Timo weche mag engineering. Weche mag engineering. Kendo ine president mar the Kenya Engineering Students Association. Kendo ane president mar nyithindo duto te manie Kenya matimo electrical matimo engineering. Erokamano nya Kevin. Arwaki achiel kachiel e studio kaka japuonjre. Adwaro mondo inyisa ne ng'anyo mar lecturers osebedo kadhi nyime kendo pok oyudo thuolo mar bedo e klas achiel kachiel. Nyisa ne wach mar ng'anyo machalo kama endi inyalo wacho ni un kaka jopuonjre osekelonu masira machalo nade? Mokwongo Jeff, gima danga awachi en ni gomo mar jopuonj magidwaro go mondo chulgi osekelonwa lal mang'eny kaka jopuonjre mag mbalariany. Mokwongo nikech wadak mbalariany to bedo ni dak e mbalariany nyiso ni itiyo gi pesa mang'eny mondo mi med dak. To kidaka daka to gimidak ne to kiyudi nikech onego bed ni puonjowa so that you get value for your money. To if one wadak wachungo wamanyo chiemo to wanindo at the end of the day ilal nikech okiyudo okupuonji kaka onego bed ni puonji. Koro mane lal maduong' maneno kaka jotiegre. To lal machielo en ni wambe wajipanga nitie gik mabe watimo oko to nitie bende kaka wajipanga kaka onego bed ni hata kogik sama kamoro to onego bed ni sewuok itieko Rigi West School ishughulika gi gik moko machielo. To sani koro nikech jopuonj osebedo kagomo matiende ni program wa kaka waloso onego bed ni ringo bende osekethore. Nonego bed ni watieko semester ni tarik 23 dwe mar 4 mondo jomoko kuomwa ne dhi attachments chakre dwe mar 5 kachakore. Jomoko kuomwa oseyudo tich midwaro gie mondo gi report dwe mar 5 ka gomo mar jopuonj mag mbalariany odhi mbele nyiso ni dhi ketho mipango ni mabendi loso mar timo gik moko bang April bang dwe mar 4. Kero kamana nya Kevin inyalo nyiswa nade nikech nono kaka kono dhi mbalariany opogore mantiere Nyanza koja chande kata kiwa ma Nairobi kaendi nyithindo ywak ni ka gintiere kod thuolo malach ma onge gima engeji kata gima gitimo maber tiro ka nitiere timbe mama yinglo mabene nyithindo donjie e kinde machalo kamagi. Inyalo wacho ni maendi bende seneno karu kata kapok inene to iparo ni bende gima nyalo timo. Jeff, mana dieri mbalariany to kata samo dich tiyudo ka timbe maricho timore. Mokwongo en nikech jowa matindo owe I would say ni gibedo abandoned gi dholuo akani wacho ngamodhi owegi kamano owegi pangla gi sirikal. King'iyo economies mose succeed in this world or on this earth gin economies ma give machiwo opportunities ne jogi matindo. Kachiwo mbalariany mar Nairobi government nyalo bedo gi mipango mang'eny ma sami yonge class to nitie gik moko ma itimo mondo iger godo bende uchumi mar pinywani ibedo godo bende ni dich ikonyori go owuon. Magi gik moko timre omiyo sani koro en orach moloyo nikech nyithindo mbalariany ok dhi e classes ok gidhi e kar tiegruok.
koro gin gi all the time mondo gitim go timbe maricho duto ma ginyalo timo. Okinyi ma kawuono ne wadhi e streets matin. Yes, mano bro bire Kevin, bro bire nyisana ne ajo kiwacho ni othiru iwacho ni oweu mana serikal emoweu. Serikal meneno ka ji alogi ma owe jopuonjre. Serikal emowe ok kata jopuonjre kende mantie mbalariany, but kata joma tindo mang'eny mwaneno across this city Nairobi, across the city, across Nairobi, kata across dala wae ineno ka joma tindo ng'eny gi odhurgi ma there's no concrete program kata mipango moro ma jok monego bed ni bedo concerned timo mondo jogi oyud kaka konyore. Koro joma tindo odonje maundu, odonje timbe maricho richo. To higa ni be wan gi yiero, koro idhi ti kod gi marach moloyo. Magi gik marach moloyo. Itiyo kod gi e weche mag yiero. Ero kama ne nyaka vina winyi maber gi madwaro mondo wadhi achiel kachiel. En mana kote kod ng'anyo mano dhi okinyi makawuono. Nyiswa ni to un no dhi ng'anyo okinyi makawuono nam. Mokwongo wan kaka jotiegre wagombo mondo wadoge e classes wa mondo wamed tiegore watieki mondo omiwa thuolo bende marikore wapang kaka wambe wabo go kura kata jomoko kuom be dhi chung jo wagibo yud kaka ikore mondo gitim gik moko kaluwore gi siasa maigani. To waneno ka riwruok mar jopuonj mag mbalariany kachiel kod jotelo mag Ministry of Education gi jok ma onego bed ni ng'iyo wach gomo mar jopuonj mag mbalariany ok gitiek wach ni e yo mapiyo kaka onego bed ni time nikech ma juma mar adek nyaka ne ng'anyo ni chakre. To kaka sirikal tiyo ni matiende ni okwane mbele kagidhi loso wachni. Omiyo nwakawe and we've been silent as students. Wasebedo kwa ling kwa chiwo negi thuolo mondo gitim gi los wachni to neno ka gimo tamore. Koro we had to step in. Nyaka ne wabi wachni wambe kama kaka wadware ni ng'anyo ni room watiek semester wadhi kumwadhi. To bende no wacho ni wuok komando dhi e barabara kata wang'apaya bende uyudo duoko koso kan wuok no dhi e barabara ne un kod target mane no dwa dhi mane barabara mondo nenu koso nitie apis mano dhi. Ne wan gi mipango mar dhi apis mar Ministry of Education. It's unfortunate we didn't make it there. Ne okwachopo kuno nikech police no gengwa Lower State House Road kapo kwachopo kuno. To gimachielo en ni sama ng'anyo makamano losi nitie bende jok matimbe giricho madonje yu. Koro jo matimbe giricho gi be no kethonwa. Omiyo ne wadino yo to anya wacho ni we wanted to be heard. Ne wadwa ni mondo winjwa. Koro anya wacho ni because we got to address the media. Ne winjwa. In one way or another. Ni uyudo duoko. Koro ageno ni sirikal matiyo dhi winjo ywak kaka nyithi school kaluwore kod kiliowa ywak mwa golo kendo gidhi act. Kane wan kodi kaindi chien ko yachande kan mo achiel kachiel weche mag yiero mag mbalariany moloyo mar University of Nairobi no weche mag ng'anyo ne ung'anyo kaluwore kod weche mag yiero koro wacho ni nitie jotelo mok do wuok e loch gidwa mondo gibed e telo e kinde ka kinde ni bet piny kaindi wacho no maber ni weche mag ng'anyo ok gin yore makare minyalo tigodo ka oganda dwaro solution. Kawuono uchako dhi e apaya ng'oma olokore. Jeff, kanyi wacha dier. An as a person, kaka an asebedo an advocate maduong mar peaceful processes mag loso gik moko. Kendo mae gine na mokwongo, my time na mokwongo mar lead a demonstration and being part mar ng'anyo. My first time. Nikech and as an individual abedo affected. Onego bed na tieko school to aneno ka ng'anyo ni odhi mbele to
ok adhi tieko skul e sama owinjore onego bed natimo. Koro ng'anyo gi ketho gik moko ok en yo maber mar loso gik moko. Lakini seche moko kisetemo means duto te to tamore, you have to picket. Mane gima wan watimo. Kana lead nyithi school of engineering, jotiegre mag school of engineering. Yes. Abedo very clear ni I don't want okwadwar ng'anyo mar ketho mar koko mar ketho gik moko. Peaceful picketing. We maintained the peace and we didn't destroy any property. At the end of it, no dwa bedo rowdy matin nikech jotiegre no omoko machiyo, lakini overall udwa ng'eko wuoth na joma moko. Jeff, if you want to kidono winji, ibo tiyo gi all means mondo miyo winji. Ne wasetemo okwongo riembwa kuma wadhi wuoyo gi vice chancellor gi university officials mondo ginyiswa, nikech ne nego bed ni giromo kawuono, ginyiswa maler ni to romo no dhi nade. Oriembwa maonge gimonyiswa. Koro ochunowa wadhi streets to ka wane ndara wang'apaya ka bende waging'o ne geche mondo winjwa kwating'o placards to ok winjwa. Koro Doni anano okan advocate mar moko mach, no chuno ni at the end of it mach omoki. Kore paro ne mano nyalo kelo duoko. Koro nikech e rumo ne duto kane watieko, to we got to address someone, though not from the ministry, but we are hoping the media will the tero yuakwa ne relevant. These people watch TV. Gineno gineno TV station. Koro gidhineno message wa mwaktero ni okwamor gi strike madhi mbele kendo nego rum. Erokamana nya Kevin Odongo. Agoni erokamana nya kuom chopo achiel kachiel mondo ichiwnwa ler machalo kama indi. Nyiso ni to un kaka jopuonjre winjo ka iwacho ni space ok ne kantiere space ma sirikal chiwo to molo ne oganda samaro ka gine skul kata ka gisetieko tiegruok weche mag unemployment ma samaro yore ng'ato osomo to koro kotieko to mondo mi oyud kuma dhi maber onge. Wach ni nyalo wache namo moloyo rowere. Jeff, anya wacho ni en a reality kendo omedo bedo marach moloyo. Kwa pimo gi igni mokalo. Awach ni higa 2012 kocha gisani kawuono nitie ji mang'eny, young people between joma tindo ma chakre higa 18 nyaka 25 ma onge gima gitim. Sani ging'eny moloyo igni kata abich mokalo. Gi double. Gi increase more than twice. Gi medore nyadiriyo kwa pimo gi higa 2012. To mae momiyo ineno ka kata satisfaction mor gi sirikal matiyo onge, nikech ka joma tindo monego bed ni drive our economy, nikech they have the strength, they have the brain, they are still gintiere at their peak of their lives. They have gingi mang'eny maginyalo contribute to this economy. To kokomigi that chance, what will happen? Ineno ka koro kokomigi that chance, they resort to other things. Emomi ineno ka there's a lot of corruption. Corruption chelungu na mibadhi. Nitie mibadhi mang'eny e sirikal ni ma yudo ka ji matin kende ma benefit. Jo matindo monego bed ni benefit to oweka thagore. Kamano. Erokamana nya Kevin. Nyisa ni ang'eyo ni nitiere jonyuol kata imbe ni kod jonyuol bende ni ogolo omenda margi mondo chak somo. Ineno ka weche mag ng'anyo osedhi kama indi ka bende pok odhi e klas. Gin to inyalo nyiso gi nang'o nikech sani ire gineni kama gintiere. Ne jonyuol duto gima nyalo wacho en ni ng'anyo tok ber kendo
an kaka Odongo I encourage jo amondo kiko bed e frontline mar ng'anyo mag university nikech wadwani watieki wawuogi mondo wachak tich. To leadership dwaro ga bende ni ka onge ng'ama nyalo konyo, yes. You step forward and lead and igine iwach gima chando jogu. Koro sani to okwachak wadoge barabara nikech waparo ni message weche go idhi losi. To dwa kwa nikech the government sirikal matiyo be jogo ntie joma parents. Yes. Dwa kwa giyie giwinj ywak jopuonje kendo gitiek wach mar ng'anyo ni as soon as possible. Ok wadwar gimoro ni ni semester ni ichoro mbele kata ni the semester bedo called off till later. Wadwa ni watieki by August wa vote. We have a democratic right mar voting. Watieki mondo things mondo gik mamoko bende otimre kamano. Erokamano nya Kevin, nyisani achiel kachiel wachni chalo nade to moloyo ka iganiri wantiere higa mar yiero ganda dhi yiero dwe mar 8 wan bende kaka rowere wan mabende wana larger contributor mar oganda mantiere e piny mar Kenya. In nyalo bedo kod wach mane ne jotelo ka achiel kod ogandawa ka oganda ochimo yiero dwe mar 8? Daer mar encourage jowa ni wakauru kura kendo wa participate political activities. Kikwa tikodwa eyo marach mar kelo koko kata violence. Onge komora mora yiero ni ma is worth your life ma minyalo chiwo ngimani in exchange for. Yes. Koro wabed very careful as young people gi politicians kata jotelo madwa tiyo kodwa marach ma wanyaketho ngimawa at the expense of them winning certain seats. But gimaduong' en ni wa ensure ni wakao mbulu kendo wa goyo kura ne jowa ma wadwani represent wa kaka wadwaro. Ma bang'e okwabi ywak ni gitiyo kodwa marach. Wane ma ka okwa kura kendo kwa vote. Yes. Ka ng'ato win to tiyo kodwa marach, we won't have the voice, we won't have the right mar kwero gi nikech ka omiwa thuolo mar yiero joma nyalo tiyonwa to okwa kao thuolo kamano. Erokamano nya Kevin. Awinjo ko ni achiel kachiel ne oganda duto mapacho kae ndito moloyo rowere kiwacho ni ok ochuno ni mondo ng'ato iwacho ni weche go komaga gogo kachiel kod ang'egewa aye wakao mana ombulu kaeto walingo ombulu ne jotelo mwadwaro mondo mi gwenge magwa odongre achiel kachiel. Kawuok e Lolwe TV ma indin kuku mar wach agoni erokamano kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar chopo studio kwa chako luongo chieng' machielo ageno ni biro yudo thuolo mondo ichop kaindi. Erokamano Jeff. Mano ndo ne kuku mar wach kawuok e Lolwe TV kod an Jeff Lombaka. Erokamano.